Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en duol wadhi mbele gi weche manyien. Libe mar kambi mar Safaricom e gwenge mapacho kae bwo chenro mar Sambaza Furaha na Safaricom odonjo odiechienge mar ariyo e gwenge ma imbo mar piny Kenya. Safarno kawuono ochakore gi boma ma Bungoma nyaka boma ma Kakamega ka Safaricom dhialo kas timbegi gi mwandu mag Christmas. Freddy Komondi nigi ler. Mae e kaka chal ne en e boma ma Bungoma ka Bernard Manyuru ma en jadak makanyo bedo achiel kuom jogo ma obedo joloch mag mwandu mane ichiwo gi kambi mar Safaricom e bwo chenro mar Sambaza Furaha na Safaricom. Nimefurahi sana kupata mbuzi mahali hapa kwa Safaricom na ninawaomba tena waendelee hivyo hivyo kutusawadia ndiposa tukule Christmas kwa amani. Kawuono safar mar Sambaza Furaha na Safaricom ochakore gi Mayanja e kaunti ma Bungoma. Mary Wafula bende oyudo mich mar gweno seche ma Safaricom medo chwalo mor ne kastembegi e kindegi ma gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo nikasema acha tu pia mimi nifuate, alafu nikakuja kumbe nilikuwa na bahati. Safar mar Safaricom koriwore gi kambi mar All Media Services kawuono olimo boma ma Bungoma, Mayanja, Harambe, Koyonzo, Ogalo, Mumias kod Kakamega. Kopogore gi chiwo mich, Safaricom bende kwayo kastembegi mondo otangie achudhe ma wuondore ni gin apisas mag Safaricom kendo kwayo gi nonrogi mag simu kaka pin mar M-Pesa. Naona wanabiashara wako hapa wote. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara. Waweze kubonyeza *334# na hapo waweze kuweka pesa yao. Hapo itakuwa iko salama na iko safe. There is a lot of activities happening and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom, and the better services that we'd like to get from our services, our platforms, and I think it's a win-win situation. So they are winners, Safaricom is winning and we are also winning and we're having a lot of fun. Kincheng tich adek, limbe ni ne donj kaluo, ka safar no dhi chakore gi Yala, kendo chomo boma ma Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, nyaka chuny boma ma Bondo. Frederick Omondi, Ramogi TV.